ripode mabiro bedo kwakelonigi e lak seche gi nyinga Ochieng' Emmanuel. Moko kuom jotelo mag Kenya Kwanza koro dwaro mondo mi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga okaw ting' kendo duok penjo mar mwandu mane okethi kaachiel kod ji mane ohinyore tich abich e ng'anyo mar Sabasaba kane giloso e kaunti ma Tana River kama ne gitime ndikruok kaka jokanyo manyien mag UDA. Jagoro maduong' ma UDA Cleophas Malala okoni bago ng'anyo kinde ka kinde en gino ma Raila tiyogo mondo mi othir dongruok mag piny owacho ma Kenya Kwanza. Malala wacho ni ok gibi dhi nyime dewo ng'ato ang'ata mabiro rocho chenro mag ohala e pacho ka ka gikoni chenro ma Azimio tayo mar choko sei en mar wuondo jo Kenya ka okoni William Ruto e jatend piny Kenya nyaka chop yiero mabiro. Tungependa kuambia Raila, fujo ambayo unaleta hapa, kutokuheshimu sheria ambayo unafanya, tunazidi kukuvumilia, lakini karibu tunafika mwisho. Na ningependa kukuambia kwamba ukiendelea kufukuza watalii hapa Kenya, ukiendelea kutumia vijana wetu vibaya mpaka wanaaga dunia, jana tumeona vijana wamebubujika na damu kabisa, tutakukamata na tutakupeleka kotini uhukumiwe kama mtu mwingine. E wach ma bende otenore kod mano, jaod bura ma